wajue wanafunzi wakija shule na wakienda nyumbani. Na wanatakiwa wadhibitishe kwa wazazi wakati wa kwenda nyumbani na wakati wa kuja shule. Tumetayarisha ujumbe ama kile tunaita child focused protection messages. Hizo messages yanaangazia jukumu la kila mtu. Mfano, mzazi ana jukumu gani ya kuchunga mtoto wake. Washikadau wengine, mfano mwalimu ana jukumu gani, ama wizara ya elimu, wizara ya polisi ama idara ya polisi pia iko na jukumu gani. Wahusika wengine, chiefs, provincial administration ama interior wana jukumu gani. Rowere moko 15 maonge nyalo mar winjo kata loso ni e chenro mar tije mag bero alwora mong'ere kaka kazi mtaani e kaunti ma Kakamega. Rowere go orwako chenro makamano ka giywak ni thuolo mag tije apisi medo ng'wony kaluwore ni jondik ji tich moko ok nyal miyo gi joloko. Ray Polo nigi mathoth. Okinyi ka okinyi, rowere ochokore e boma ma Kakamega ka gidwa chako tich. Jaloko margi tiyo kod lwete e lero chenro ka wengene e ite e kinde ma otudore kod ojendego 15 manyocha ondiki e chenro mar lero alwora ma otis ni kazi mtaani e kaunti ma Kakamega. Here in Kakamega County, we have a total of 700 approximately 700 people who are deaf. Rowerego ywak ni tije jabayogi kata bang' yudo tiegruok nikech midhiero mar tudruok. We normally go and apply for jobs, but many times we go and apply but we are ignored. Maybe our papers are being dropped or thrown away. E kindegi gikwanore johawi nikech piny owacho bende ondiko jaloko mamiyo tudruok ridore e kind ojendego kod jomamoko kendo konyo e tayo chenro magitiye. We are happy because this job of kazi mtaani, we just use only ID cards to apply. And we are happy because the last 10 years we were not working, but for now this government has helped us, we are working. So at least we have succeeded in life. I have a deaf team of 15 youths who are working well because there is no communication barrier, because I'm here for them. And I pray that this job can go on so that these people can benefit from it because they have families. Ma en achiel kuom yore mag yaro thuolo ne rowere ma ong'ol ahinya to mago maonge nyalo mar winjo kata loso mathoro koso tich kaluwore kod midhiero magin go e yore mag tudruok. We have also another problem of entering in offices, in different offices, because we miss interpreters in those offices. So it comes up a challenge. Like in Parliament there is motions that goes on, but we have never been included. So we don't know what happens in the Parliament. Jopiny bende imedo jiw mondo osom tudruok e yor ranyisi ma ong'ere kaka Kenyan Sign Language. What we are trying to push is inclusivity, to make sure that in every office, any government office or public service, there is sign language interpreters to be able to help even the deaf community in accessing the services. Our main aim is to reduce the communication barrier between the hearing and the deaf. Piny owacho geto ndiko rowere 8,000 e bwo chenro mar kazi mtaani e kaunti ma Kakamega kuom thuolo mar dweche 3 mabiro. Ray Polo, Ramogi TV. Erokamano Ray Polo kuom report machalo koda manero. Gie kinde nie wadonjo e twaka mano mar mine wacho kuma watudre achiel kachiel kod wendo wa odhiambo makawuono mano Mariam Abdalla mantiere studio mano makisumo kawang'iyo ting' mine e yiero mano mahigani mano kanyero twaka mabende wabedo godo bang' kinde machuok. Kata kamano wakaw yweyo matin waduogo bang' kinde machuok.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Buonjo en gima ber. Onge yore mag dusruok manyalo kelo ber mar adier kata moloyo mano mikelo kod buonjo. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Waluare kuliet pa wamiyo moae turwaka kod moae pinje te mag Afrika gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothume muero kikelo gi Lin Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. George Aoko Kani Mombasa, Toma Ramogi TV. Ero kamara inyaka wachako atebo kendo tudok marwa kod wendo wa mabende nitiere studio makisumu Mariam Abdalla mabende en jalonye weche mago magatelo koa e riwruok mok mar piny owacho mar team kabende wang'iyo ting mine e yiero. Mariam, gi odhiambo makawuono kaka waneno manifesto mag jolar komten piny mopogore opogore, iparo ni singo go oromo gi yudo ombuch joma mine? Kamano ahinya Jael, ka kungo fulo nyinga Mariam Abdalla atiyo gi migawo mar Team and Transform Empowerment for Action Initiative. To otieno makawuono amor ahinya bedo ka mondo mi wawach gi mine. Ka wuoye wach manifesto mag jotend pinywa ma Kenya ma en the candidates, presidential candidates, anya wacho ni for the very first time ineno ka nitie gitemo prioritize weche mag mek mine ahinya kata weche mag ma affect the whole country. Ibo realize ni manifesto margi gitemo mondo gi capture all sectors to moloyo giketo weche mine mbele ahinya mondo mi gi capture attention mar mine kaka voters. Kamano omiyo adwa wacho ni king'yo the manifestos
gi kaka gidhi affect kata CIDPs e county, ti realize ni manifestos gi nitie kaka they have put them in such a way that ginya in terms of development ginya konyo jopiny maber ahinya in all sectors. Ero kamano inya Mariam, to en ang'o momiyo ombuch ng'ama miyo imanyo kabisa kisera iketo kagi kacha mar manyo joma minegi? Pogruok mar ombuch ng'ama miyo gi ng'ama dichuo en mane? Ibo yudo ka joma miyo mokwongo gine majority e Kenya ka en youth to gine majority, kata ka en mine to generally from 35 and above gine majority. And apart from that, gikao weche ma go kura ka weche ma gin personal, koro gin joma wuok oko mondo mi gigo ombulu. Tibo yudo ka king'iyo previously in Kenya, ibo realize ni mine osebet ka go kura mok giol, to gisegoye gi chunygi te. To be gimomiyo gigoye en nikech gidwaro dongruok moloyo, gidwaro gimoluongo ni service delivery. To mae gidwaro lokruok e society kuma giae. Mae gimomiyo mine ahinya giwuok oko mondo gigo ombulu. Ng'ato nowacho ni ng'ama miyo kosingo ni teri e loch to oteri. Kata kamano, ka wang'iyo ngima mar joma mine, wayudo ka thothgi pod gichopo kuonde ma bende gidwaro mondo gichope. E higni go duto ma bende gisebedo ka giwuok oko mar luto ombulu, ang'o momiyo irem chopo dwach joma mine? Ka wacho matin kanyo, en ni ibo yudo ka mostly gima timre en ni joma mine ng'enyne gichal taxpayers, gine taxpayers maduong' e Kenya ka. To being the biggest taxpayers, kata joma contribute highly in terms of the taxes ma e Kenya ka, idhi realize ni nitie kaka development wise gi contribute a lot to the country's economy gi social agenda mar Kenya mangima kamano. Sani endi wadong' mana gi ndalo chiko to wadhi e yiero. Inyalo mana tayowa mondo wang'e ne moko kuom chike ma bende tayo jopiny e odiochieng' yiero. Ang'o ma bende japiny owinjo bed ni timo e odiochieng' yiero, to ang'o moko owinjo bed notimo? Anya wacho ni sama mine wuok ni gidhi yiero, gima nyaka wang'e wate kaka jo Kenya en ni mokwongo katiba omiyowa right mondo mi wago ombulu. To ombulu ni kata ka wagoe to onego bed ni wagoe e yo makare, to wayiero jotelo maber manya tiyonwa maber, mabe nya winjo weche wa, to gihakikisha ni weche ma wawacho gi gidhi giketo gi e development maber makoro gimiyo wa service delivery in return. Omiyo ng'ama miyo kadhi go ombulu onego bed ni o realize ni in terms of democracy, or protect democracy mar this country in a very big way. That is number one. Number two, any or contribute ahinya even mondo omi wayud plus 1% cha mar president. Wach ni koro for presidential candidates wadoro 50 plus 1%. Yudo ka joma miyo contribute a plus 1% cha nikech they are able to vote, to gigo ombulu ne joma gidwaro. Omiyo kura ma ng'ama miyo en kura ma jotelo, ineno ka jotelo giketo insistence on it kabisa, nikech nitie kako contribute e weche mag maendeleo
in this country ahinya. Erokamano. Sama bende wang'iyo mago weche mabende chike mabende tayo japiny e odiochieng'no mar luto ombulu. Wanyaneno e odiochieng' luto ombulu mano kalo, mano ma 2017. Ji ne tiyo gi nyithindo matindo e pango lain nikech iwacho ni ng'ama nitiere gi nyathi matin ibo kalne lain mondo lut ombulu mokwongo. Koro ne waneno ka nyathi achiel iwilo dinuoya mano chuno IBC mondo koro iketo ne nyithindo gi bende mak moro e lwetgi. Be maendi en achiel kuom chike ma jopiny dibed ni ketho e odiochieng' yiero koso? Kamano. Ketho chikno en gima wang'ni idhi kawe gima serious ahinya, omiyo waluonge ni election offenses. Nitie joma okohero pango line ahinya, gidwa shortcuts. Ng'eny gi jo Kenya ohero ga shortcuts. To adwa kwero gi ni ombulu ma wadhi goni en gima ber mondo mi kik wakaw shortcuts e gik ma wadhi timo. Nikech kikaw shortcut idwa kawo nyathi ng'ato ni idhi go kode ombulu, idhi yudi e line kanyo to idhi yudo wich kuot manono. Mar ariyo en ni kidhi go ombulu kik ikaw pesa kuom jotelo in terms of bribe. Gimi bribe mondo mi inform decision ni e kura ma idhi goyo. Mano be is an election offense, to koyudi to idhi maki. Omiyo adwa kwera jo Kenya duto ni kik gitem gimoro aila ni e ombulu ma wadhi goyo ma 2022 ni. Mar adek en ni kik gitem rwako t-shirt mar candidate mora mora, obet mar any presidential candidate, any member of county assembly, kik gitem rwake odiochieng' mar go ombulu, nikech mano tango ni idwa influence kaka ng'ato dhi go ombulu. Omiyo mano en an election offense, to koyudi to idhi maki chieng'no. Kamano. To be go koko. Yes. Sama koro tika ne monde. Ka tieko to wach mar go koko kuma ji goe ombulu be okoyie ni chako go koko, iwacho ni mae candidate na gone uru ombulu. Ko yudi to idhi maki. Mano is also an election offense. Mabe nigi fine or attract fine of up to 1 million. Erokamano ahinya. Sama koro watieko Mariam, kimiyo wachni mogik. Gisani nitiere jogo mabende ginyiewo kanyero opande, nyiewo ombulu, mano kanyero bende inyalo wuoyo gi joma timo wach machalo koda manero. Sama koro watieko kodi. Adwa kwero gi kabisa e wach mar uso kata joma dwa nyiewo ombulu kata gidwa nyiewo ID mar ng'ato. Adwa ng'isi ni mano kuchi to onego be ni iprotecte at all cost. Owacho ni sani ene top security agenda mari, omiyo onego be ni make sure ni by the time ma idhi go ombulu in gi ID ni kata in gi passport. Koro akwayo jopiny mondo obed motang' e sama sani ne joma dwa nyiewo kata joma dwa uso ombulu, nikech gin desperate in one way or the other, maybe gionge pesa. Adwa kwero gini gima gidwa timono gidhi uso future mar nyithindwa mbele ka. Erokamano ahinya Mariam Abdalla kantiere e studio ma Kisumo. Ka bende watimo mos ne ng'ikruok matudruok ma bende wabedo go motelo. Kata kamano wago erokamano kuom miyo waduondi e mine wacho ka watwak e wi ting' mine e yiero. Mano kanyor kantiere kod Mariam Abdalla e kaunti ma Kisumo kata studio ma Kisumo. Mano e twak makawuono mar mine wacho.
Kawadonje weche mag tuke eni tim mar rugby mar Kenya mar jotugo 7 koni gi koni Shujaa odonje quarter final mar rugby sevens e tuke mag Commonwealth madhi nyime Birmingham e piny Ingereza. Shujaa nyokwongo loyo Uganda kaito giloyo Jamaica e tugo mar 2. Mae timore kata kobedo ni e tugo mar 3 kawuono Australia noloyo Shujaa 7-5. Like this. Actually, you have to be fast. And see how fast he is zooming in out. We just wanted to get our rhythm going and play a little rugby, and we were pleased to do that. I mean, to play and not concede a point is good against anybody. The boys are looking sharp. It's been a grueling 7 weeks in camp, so we're just happy with the results, and yeah, a good day one for the boys. Jakenya Michael Gidhayo yudone Kenya midila mokwongo e tuke ma Commonwealth madhi nyime e boma ma Birmingham e piny Ingereza. Gidhayo notieke thuolo mar 3 e ng'we kinda bang' ja Uganda Victor Kiplangat kod ja Tanzania Felix Simbu. Loch mar Kiplangat okete kaka ja Uganda mokwongo loyo midila mar goldi e tuke ma Commonwealth nyaka nene. Jakenya Gidhayo ne mor gi thuolo mar 3 manoyudo kata obedo nowacho ni leche mag tiendene nojony kano chiegni tieko ng'wejno. Late addition to the lineup, Michael Gidhayo is going to hang on to the bronze. 8 years. The Birmingham crowd have done a sensational job. Tu nimejaribu, although nilikuwa nimetayarisha vilivyo. Beside kuwa nilikuwa nimewekwa katika reserve, sikulala. Bado niliendelea na mazoezi kama yalivyo. Na ikawa kwanza nimewekwa katika team, ilikuwa jambo la kufurahia sana. Tuke mag league mag basketball mapacho kae no dhi nyime kawuono kae tugo mokwongo tim mar Moi Airbase noloyo Absa Bank 37-33 to e tugo mar 2 tim mar Equity Bank noloyo KU Pirates 83-67. Tim mar Gor Mahia kiny nogochi gi Coast Combine e tuko siepe alap mar Ronald Ngala Stadium mani Mombasa. Tugo ni dhi bedo mar yaw ayanga pau tuke no moger kod omenda mag CDF e boja od bura Mamvita Abdulswamad Sharif. Pau no nitiere Ronald Ngala Primary School kendo biro ti kode kaka mano mar manyo kata nyayo talanta mar jotukadhula e gwenge ma Mombasa. Team manager mar Gor Mahia Jolawi Obondo olero ni mano biro miyo japuonjgi manyien thuolo mar ng'eyo jotuke. En opportunity maber ni mpira no mondo dhi onyis coach players ma wan go, mpira no bende wadhi wang'eni to players manyien kata moloyo mwagole youth team gi chal nade be ginyalo jel gi team. Next season of course wadwa no bed number 1 and mane mwa Jakom nyuko ni mae kikombe modwaro molo ndalo te. Wan bende at least ndalo wagi team koro chopo and wadwa no wago jo neuriti ne joka nam nyanam e yo maber. Team mar Ingereza mar basketball mibete wheelchair noloyo team mar Kenya okapu 20-1 e tugi mokwongo mar Commonwealth. Ingereza moniang' ne nyi Kenya chakre e firimbi mokwongo nyaka mogik. And again England off to a fast start. Let's see what Kenya can do. Moore finds a range. Chilling on the side, enjoying the music. We see ya. From outside. Imuneno ka wantiere pap kanyo ero watemo tugo kaka wanyalo nikech mae be marwa mokwongo kae ndi bire Commonwealth Games. Koro watugo kaka ne wanyalo. Yeah. Onego watim mazoezi zaidi nikech adiera serikal nyocho miyo wadweche 2 mane watimo godo training. En mana ni koro konyal wacho ni weche rach nyocha giko kelo no nyaka kombe. Lakini wa hope ni next time koro wabro ng'eyo tiyo gi kombe gi kaka dwarore. Koro wago ero kamano kanyo ero. Koro next time gitarajia at least better than